kelo gigegi back to Kenya. To gima gisiki wacho ni sani giugo mpango mopogore gi pinje maoko mag timo ohala. Be biro konyo nikech gima sirkal uso ne ji sani en nitiere kaka giwuoyo gi jo pinje maoko mondo yienwa mondo water gigewa oko pinje maoko mondo wayud ohala mopogore. Be biro konyo koso mano pod biro mana ketho nikech gikwago waseloso gi bei mani malo kata kumiuso gi koro kusre mayot. Kumidhi uso gi no binya uso gi bei mamalo nikech onge giminya wacho ni wan gi monopoly. Maybe chai ma Kenya ni mit, kahawa mar Kenya ni mit nitie kuonde miuse ma ene gi pesa. To podi owinjo bede ni cost bar production cha. Okikete malo, nikech kikete malo, kata joma nyalo dwaro produce gik mineno winjo dhi oko ka. Uwezo mar gi nyalo rem nikech koro ka mbolea gini odhi oidho, transport gini odhi oidho, mafuta gini odhi oidho, don koro neno ka kata mana uwezo bar joka kamar producing will go down. Koro ushuru mimedo ni the ultimate goal okobi dhi mabor, okobi konyo sirkal gi yo ma sirkal parago. In fact, king'iyo gima sirkal timo chal gima gi panic. Koro kimedo mafuta, of course ing'eya ni gini the consequences are very rough on it, on the whole economy. Tachiel kuom gima sirkal bende wacho ni gitemo timo sani en ng'iyo kaka ginyalo choko usuru kuom joma tiyo tije mani piny. Nikech giwacho ni mago economy manage pok ne gidonje. Be onego gitim nang'o mondo ka giyud usuru meku joma kuma pok nochulo usuru. Nikech nitiere joma be wacho ni sirkal bende ni kare nikech ji onego bende chulo usuru to ok ji tema chulo. To bing'e ni en adiere ni onge piny moro amora ma ji te chulo ushuru. Ushuru ok nya chakore from zero ni kimulo one to se chako gi ushuru. Nitie level moro moko jo bende ng'ato ushuru. Nikech principles mag tax nitie moro luongo ga ni economy. Wacho ni kata kichulo ushuru nyaka weye gi gimoro e mfuko ni manyalo mi timri nade meet your basic need. To ka gikawo gimoro amora e mfuko ni ing'ene mano koro ok ber. Nitie level ma ok nyal ng'adi. But baby aparo ni i reason from the perspective bar moro magikelo ni turnover tax ni magidhiro to 3%. Fine, eno target nitie sectors moko adiere ma pok obedo targeted mok chudi. To nichen ga e percentage achiel. Debede ni sirkal ing'ene iyo dhano mos. Ok winji achiel to dhi adek, winji achiel to dhi maybe 1.5. Kati retain nikech the effects mag corona mag the year 2020, the implications pod nitie nyaka kawuono. Koro kata mana jo ohala matindo gi pok gi stabilize from the effects mane corona okelo cha. Koro ng'iso ne debede ni good policy de gi retain manat 1% ka gi target go joma tindo gi. Nadiere ni joma tindo kaka mechanics gene okas gin bende winjogi contribute. But it has been and gima osebedo very unfortunate ni jamusara eme ng'iyo gi ushuru moro amora ma sirkal paro. Erokamano. Seche mowuoye sani ni koro ing'e ni gitwerore wach mar usuru